Koro mogi kakane wasingo ni motelo ni wabro mi weche duto matimore nyaka matimore gi sani bang' lipodno mar Cynthia Onyango jankora mogi mabende ng'iyo kaka obila mag okwach kich oyango nonro mar jal ma ichich goro ni osebedo katayo nek magalagala e pacho ka inya mageto joma mine. Koro mogi wadani wadhi nyaka gwenge ma Migori kama jangolo marauma Princess Julie timone kopo mare mogik odiochieng' ma kawuono e dalane mantiere gwenge mag Bondo Nyironge e Suna West e kaunti ma Migori kama welo mopogore opogore oyuoro kama oting'o gavana ma Migori Ochilo Ayako. Nyakwara mogi adwani mondo watudre kod jafombo marwa George Juma mabende nyaka gi sani osebedo makare kendo oikore ka entiere gwenge mag Bondo Nyironge mondo onyiswa ni to chenro osechopo kama chalo nade e kindeni ma iko jangolo marauma Princess Julie. Juma, ageno ni winje yo makare kendo ma thuolo mondo nyis ni kora moga jwang' ni to nyasi mar ko e kar yweyo mare mogik Princess Julie gwenge ma Bondo Nyironge Suna West e kaunti ma Migori ochopo kanye gi kindeni. Ang'o gini mosewachi yawa moyuoro kata mobiro mar kuyo ka giko jalo ma bende nomiyo ji mor e kinde mag ngimane weche mag thumbe mag benga. Gin ang'o gini matimore nyaka gi kindeni George Juma? Erokamano Bati, awinji makare ka bende kinyalo neno kanyo chenro mag alam koro dhi nyime e alam ma bende otelne kod kanisa no ma Lejo Maria kama koro ilamo ne ringre mosindo jathum marauma Princess Julie. En nyasi bende king'iyo oganda ochopo mathoth ma oting'o oganda mokikonde duto e kaunti ma Migori. Wantie kod jothum mathoth ma bende oyuoro ka, wantie kod jotend siasa mopogore opogore ma bende otelne kod gavana ma Migori Ochilo Ayako bende pod gin jotelo mamoko ma igeno ne biro chopo e nyasi kata liel machal kod mae. Ka bende igeno ni e kinde machuok wabiro yudo twak mopogore opogore ka otenore koda kukum jotelo jothum koda ma bende koro dhi ywage yore mopogore opogore. Kata kamano matin mwawinjo ka jothum moko osewacho en ni mosenindo Princess Julie en jathum marauma bende thumbege ne okelo lokruok mathoth e kind oganda, ok oganda luo kende, piny Kenya kaachiel kod piny mangima. Ka bende thum maduong' mipare godo en mano mar Dunia Mbaya, thum mane ogol e kinde bende ne tuo mar kute mag ayaki kata mar okimi ne obiro. Ma bende kinde no dhano nitiere kod luoro mathoth kiwane thumne nokonyo ahinya e tieko luoro mane nitie e kind oganda kendo nokonyo ahinya kendo kod landruok mag kutego mag ayaki e piny Kenya mangima. Nyaka sama wuoyi ni antie kod achiel kuom jathum ma bende ne ogocho kod Princess Julie ma ong'ere kaka Simon Apio. Mondo watwago to wang'e ni to ang'o moparo go Princess Julie odiochieng' ma kawuono bende koro ikowe ayanga e gwenge mag Bondo Nyironge. Adwani kichori ka king'iyo kachacha kichako na gi nyingi kiyangonwa nyingi igocho gi Princess Julie ma koro wakoni e higa mane, tang'o maduong' minyalo paro kuom jathum mosenindo? Princess Julie agocho go higa mwaka 70 kwa go Dunia Mbaya. Ne en miyo mane wer maber, ne miyo mane timo maber, ne en miyo mane wer maber, notimo maber. Mage gik mwanyalo pare ga. Kaluwore gi sani kaka koro weyowa ni oweyowa gi tabu matek nikech jawer machielo mwanyalo yudo machalo kode e kindi mine masani wan go jok wang'eyo to Nyasaye nyalo miyowa moro machalo kode. Igo thum gi Princess Julie kochakore mano kinde mane mubedo kode, to thumbe mage manugo kode kaka in ng'ama nogo kode thum nyaka ka koro we kata koro Nyasaye kawe? Achako kode ka chuore pod ngima mamera ma Julie. Kwa chako gi en thum okwongo chako gi thum owero go chuore. Bang'e to kwero chuore wago kode Dunia Mbaya. Bang' Dunia Mbaya par jotho owewa kode wago kode thum iluongo ni Marehemu Julie mano wero ni atima ang'o gi hera. Tok Marehemu Julie wago kode Aroko Chali. Bang' Aroko Chali wago kode Tom Jachabera. Bang' Tom Jachabera wago kode Agwenge. Tok mano wawero kode ng'ato ni Apolo Nyonyi mane iluongo ni Malaba. Koro an wago kode thum nyaka koro sama koro nyo gik ma koro weyo thum. Sama koro otieko go thum an machaka duogo magole dala machaka tere wago kode thum. Sama nogocho kode ni wagocho kode Osiri kanyo moweyowa kodhi ywago Leadership Tomorrow Loka Central. Koro kako dhi Central okochako duogo gocho na mane winjo ka dende lit kabisa. Akone ni osiepa to kituo okidhi osiptal. Okona ni osedhi to kowinj ken gi pogruok maber. Bang'e no kae to dhi adhiya kamano kachaka gocho ni tipo ni koro kele Migori. Penjo ma ji osebedo ka penjo kata osebedo ka sako ito oganda en ni samoro jothum sama gichako thum ilo ka sulwegi rieny kabisa
gin joma ido ka samoro dak maber to bang'e ka dok piny no samoro ngima jothum dok ka piny. Moko samoro tho ka samoro onge ok nyalo pesa thieth makare. Ang'o matimore? Isebet e thum. Ang'o mosebedo ka timore? Ok uyud kony koso ang'o momiyo magi timore? Ok wayud kony malong'o e thum kaendi. Wanyalo tiyo matek milos wendi maber kabisa kiparo ni dhi yude kony. Kaka example Dunia Mbaya, ji ne paro ni mamano noyude pesa malich, onge pesa manoyude. Wa joma nogoye onge pesa manoyude. Wanyalo wacho ni noyude. To ka joma ne en wato nong'eyo ni wan gi pesa. Koro miyo ka ng'eni sirkal moko dewo jothum nikech moko gidalno ka sirkal odewo. Obed ng'wech, obed wer, obed mpira, aneno ka sirkal dewo kabisa. Koro marwa mar thum ok wang'e ni ang'o miyo wan to ok ginyal dewowa mondo mi giparwa nikech waneno ka ogik seche ma idwa ni mondo chok oganda. Jothum miluongo choko ji mang'eny. Nyakora Mugi mano kanyo Jojuma katwak achiel kachiel nyasi mar ik mar Princess Julie mabende nyasi mar kopo mar dhi nyime gi kindene gi twak kanyo kod Simeo Apiyo ma iluongo ni Simeo Apiyo jagod kwe Nyakora Mugi mabende nyiso sigana mane gibedo godo kod moseneno Princess Julie kuom thuolo mag goyo thum mage kendo ageno ni pod ang' nwamed tudore kodgi kaka weche medo timore.